Jehova waduokoni erokamano e seche machalo kamagi in Nyasaye. Wamiyi duong', wapako nyingi kendo wadendi. In Nyasaye mangima, in Nyasaye ma jahono, in Nyasaye ma ok lokre, in Nyasaye ma tinende, in Nyasaye ma nyaka chieng'. Waduokoni erokamano nikech imiyowa chieng' machalo kama. Nyasaye, piny koseyawore to jogeni isemiyo thuolo. Wan bende miwa thuolo mondo walande wachni maler. Nyasaye akwayo ni ka wadhi wacho wachni kendo dhi pore kaachiel kod joneno, tigwedhi wachni kendo roho mari maler obedie kodwa seche machalo kamagi. Wamiyi duong' kod pak e nying Yesu ma Jawar. Amen. Kachako, nyinga en Pastor Sam Boy. Ajatich Nyasaye e dala mar Nairobi. Kanisa na iluongo ni Cathedral of Praise Ministries International. Kamoro miluongo ni Imara Daima e bwo Bishop Jonah Obonyo. Sam Boy en ng'at mane Nyasaye owaro kapod kijana matin. To Nodongo e piny mar Homa Bay, Ndhiwa Sub County. Ojasembo Kanyikela. Mano e nonro mara, omiyo kwachako wach Nyasaye, adwa hero mondo mi ayangra lela to ng'ama owar ma kendo opong' gi Roho Maler. Daher mondo mi wadhi wach Nyasaye achiel kachiel. Kawuono wadhi yudo wach buk mar Esther. Buk mar Esta ang'wen matindo apar kod auchiel adhi somo kanyo. Muma wacho kama. Adwa nachakie matindo 13. Eka Mordekai nochiko mondo gidwok ni Esta wach niya, Kik igalri ni in iwuon nikwo e od ruoth moloyo jo-Yahudi duto. 14 wacho ni kiling' aling'a e ndaloni, eka kwe gi konyruok nobi ni jo-Yahudi koa e kama chielo. To in notieki gi od wuoru duto. Ng'ama ong'eyo kata omiyi duong' ka ruoth mana nikech ndalo ma kama. Eka Esta nochikogi gidwok wach ne Mordekai niya, Dhi ichok jo-Yahudi duto mantie e Shushan kendo urina kech mak uchiemo kata metho nyaka ndalo adek odiechieng' gotieno. An bende kod jotichna ma nyiri wanari kech kamano. Eka nadonji kamano ir ruoth mana tim mopogore gi chik. To ka atho, natho. Duong' odok ne Nyasaye polo malo. Ma en story mar nyako moro achiel mane kich. Nyakoni ne en nya ja-Yahudi. To nitie watne moro ma ni Mordekai. Mordekai ne en jarit mar dhoot ma karuoth, ma jomoko nyalo wacho ni watchman, jomoko nyalo wacho ni askari. Koro Mordekai ne en askari mane rito karuoth. To Mordekai stoche bor. Esther bende stoche bor. To muma mar Esther nokawo mana ji ariyo kuom jo-Yahudi mondo owuo kuomgi. Nikech ne nitie gima ne dhi timore ne jo-Yahudi e piny kama ne gintie. Nitie jok mane jowasigu mang'eny mane ok mor gi jo-Yahudi. Mana kaka sani bang'e ni nitie ji mang'eny ma ok mor gi jomoko. En gima nochakre chon, ok en gima ochakre sani. To Nyasaye ber e ndalo duto, e seche duto Nyasaye ber. Mordekai ne gia e gund jo Nyasaye miluongo jo-Yahudi. Jok mane Nyasaye owalo mokawo kaka jogene kendo keto kaka nyithinde. To nitie diere moko mane gin e piny twech. To piny twech kane gintie mana kaka, kaka ong'ere ga ni kama nie twech en ng'ama isando. Oonge gi thuolo monyalo timo gima odwaro. Mordekai nokaw kachiel mag jorit. Mano mane oyawone ruoth dhorangach kodonjo. Kosedonjo tichako loro. Ne ok bor kata gi ruoth be kuma nitie. To ng'at ne en ng'at ma nigi chuny to nohero Nyasaye to nohero nyaka jogene. Ok ang'eyo gimomiyo buk mar Esther onge kata kamoro achiel kende ma nying Nyasaye omulie. Bugno te onge kama nying Nyasaye nitie e buk mar Esther. To kwang'iye matut to waneno ka teko mar Nyasaye ne tiyo e bugno. Gimoro mondik e bug Esther ne nitie teko moro mane nitie mane dhirogi, dhiro gimoro amora mane timore. Lwet Nyasaye ne nitie gimoro amora mane timore e bugni. Esther nodhi mobedo iluongo ni queen mar ruoth kendo ok en nyar pinyno. Mordekai mane watne mane odakgo obedo watchman. Koro ka osebedo watchman, nitie joma nochaye mana ka jok moko chayo watchman sani. Ineno ka gima watchman ok dhano. Ng'ama very important kuonde meno gintie no. Nyasaye nyalo tiyo gi watchman ma ng'ato chayo malok piny. Nyasaye nyalo tiyo gi watchman ma ng'ato chayo malok ngima ng'ato. Nyasaye nyalo tiyo gi watchman ma ng'ato chayo malok kambi. Nyasaye nyalo tiyo gi watchman ma ng'ato chayo malok piny mangima. Nyasaye notiyo gi watchman ma iluongo ni Mordekai. Nikech ji nochaye, jarit e dhoot. En tije na go salute gi yawo dhoot. Ne nitie ng'ato miluongo ni Haman. Nochayo Mordekai mane ok neno Mordekai kata gi wang'e. Kendo nogombo sana mondo Mordekai gi jogene te otho kendo negi marum e pinyni. Kwasomo maber, kata wan joluo, inyalo yudo ni nitie kuonde moko mwasedhi mwalalie. Kiluwo history maber, nitie dhoudi mang'eny e piny ka, moko ne nitie, tinde gionge. Ne gidhi ma girumo te. To kata mana sama wuoyeni, pod nitie moko ma Yesu koduogo odeko kapok oduogo, pod nitie moko ma pod biro rumo. Malal pep. To jo-Israel higni gi higni, higni go chakre Ibrahim nyaka sani, en oganda ma pok orumo. Kendo gitin to pod tie kod teko. Muma wacho ni Nochopo kama koro Mordekai oyudo wach moro ni idwa nege e piny mangima. To gino nodonjone malit. Mondo ni onge kaka onyalo loso wachni mak mana gi nyamera mantie ka ruoth cha. Nyasaye otiyo gi ji ariyo kende. Nyasaye ok tiga gi ji mang'eny, ok otiga gi galamoro. Mano to awacho pile, Nyasaye ok tiga gi galamoro. Nyasaye tiyo gi ng'ato achiel kata ji ariyo. To mana mochiwore, to mana moiko chunygi maiye ni gibiro neno Nyasaye, jogo biro neno Nyasaye. Ok otigo galamoro. Ah ah. Mana ji ariyo. Naseyalo kendo mana ka jomoko ariyo manodhi ng'iyo piny oromo gi dhako mane iluongo ni Rahab. Ne gin ji ariyo kende. To kuom ji ariyogi, Jo-Israel nodhi mokawo piny. Sani Mordekai gi Esther kende to gidhi reso jo-Israel e piny mangima. Ka Nyasaye ne ogolo jo-Israel e piny Misri, Ne otiyo gi ji ariyo kende. Musa kod gi Maron kende ema ne ioro ka ruoth. Onge ng'ato kendo mane dhi kodgi. Ji ariyo. Teo kudwa galamoro, odwaro mana ji moko ariyo ma chunygi oriwore, to pachgi oriwore. Dala ng'ato achiel kata ariyo ema nyalo konyo dala. Gweng' ng'ato achiel kata ariyo ema nyalo konyo gweng'. Piny mangima ng'ato achiel kata ariyo ema nyalo konyo piny. To Mordekai kane oseoro joote kuom Esta, to Esta nigi luoro Nikech nitie chik mowacho ni kidhi ka kingi mi donj ire nyaka oluongi en owuon. To ka ok oluongi to nitie ruoth mar dhahabu ma nyaka onyisi koka idonjo nyaka ire. To seche machalo kamagi piny nomoko ma jo-Israel kamoro mane gintie, koyo nomakogi. Ma jo-Yahudi ong'e ni wan ndalowa osegik, gikowa osechopo. Koyo nomakogi e piny mangima. To Ezra nong'eyo ni chik nitie ma ok anyal chopo kuom ruoth ma dhi awach gima timore midwa timne jogena. Nikech ruoth bende ok ong'eyo ni kar onyar pinyno, onyar jo-Yahudi. To nochopo kama, kama Mordekai okone ni to ka ok itimo kamano, ka ok itimo kamano seche machalo kamagi, to nyaka ing'e ni Nyasaye biro golo kony kamoro mopogore gi in mabiro konyo jo-Israel. To in kaachiel kod odi to ibiro rumo. Mano donjore Esta mowacho ni kare kaka mano to kare wadhi akaw ndalo adek an kachwo kod nyiraga matiyona to un bende ukaw ndalo adek to ulamnwa to wan bende wadhi wakaw ndalo adek to watwe. Muma to ok wach ni gitwe gi lamo, Muma wacho ni gidhi gitwe. To kaka wang'eyo wan jo-Kristo ok inyal twe to ok ilem. Koro wang'e ni gilemo to ne gitwe ndalo adek. Onge modho gimoro amora, onge madho gimoro amora, onge chamo gimoro amora. Kare teko nitie e lamo Nyasaye. Teko nitie e tweyo loko nyaka dhoch. Loko nyaka dhoch. Ji ariyogi Muma wacho Esta okone to ka bang' mano tabiro dhi nyaka ir kingi. Ma kochopo ni anatho to natho. Osechiwore nyaka ngimane osekawo moketo oko. Mondo mi koro odhi otho nikech jogene, okawo ngimane moketo mbele. Moko onego chop kar tho, tadhi tho nikech piny. Atho nikech piny. Sani wantie kama tek. Wantie kama tek mokalo. Kama piny nitie sani. Nikech ang'eyo ni coronavirus nitie. Ne ok ang'eyo e pacha ni chieng' moro inyalo kono ni ok odhi e kanisa nikech virus. Tanene otamore ni kanisa ok idhi. Taduoko ne Nyasaye me polo malo ni Nyasaye entie. To koro ma e sa ma nyaka wamany e wang' Nyasaye no. Ma e sa ma ji ariyo kata ji adek nyaka chung' malo. Thuolo koro osemiwa. Kendo miwa sama ok wadwar. Mondo wamany e wang' Jehova, wamany e wang' Nyasaye. Wapenje Jehova to Jehova en nang'o? Ere yo ma koro waluwo sani? Piny rach. Gik moko omoko e seche machalo kamagi. Onge gima ndekni. Omoko ti. Sirikal bende dhoge omoko. Ji te nigi koyo odonjo kuomgi. Kihondko ni kamoro amora. In ei matatu, iluor. In ei chiro, iluor ma nyaka chirni lor. In ei odi, iluor. In ei ofis, iluor. Kamoro amora ma intie, iluor. Piny omoko. To ma e sa ma koro imanyo wang' Jehova. Ma e sa ma koro thuondi nyaka ng'ere ni gin thuondi. Nikech nitie joma thuondi. Thuondi Yudore gi yore mopogore opogore. Kaka Esther kod kod Mordekai ne gin thuondi piny jo-Yahudi. Ne ok giluoro gimoro, ok giluoro tho, to be ok giluoro kingi, to ok be giluoro jogene machalo kod Haman. Mane dwaro mondo odhi ode Mordekai. Mane dwaro mondo ruoth odhi osign oket sign mare ne mondo jo-Yahudi te oneg e piny mangima. To nitie gimomiyo gik moko timore e kinde ma gitimore. Mondo mi ji omany wang' Nyasaye. Mondo ji orom kod Nyasaye. Nikech Nyasaye duong' mohingo coronavirus. Dhano luor. To ng'ama nigi chir to nyaka bed motegno kendo chung' motegno e nying Jehova. Kong'eyo ni Muma wacho ni Yesu oseting' malo e msalaba. Mwacho ni kaka ne Musa ochungo thuol ei thim, e kaka Wuod Nyasaye bende koro Osechung e msalaba. Ng'ato ang'ata moluongo nying Yesu, ng'ato ang'ata moringo ir Yesu noyud resruok. Owacho ni kaka thuol nochunge e thim, ng'ato ang'ata moneno thuol cha, kane thuol okaye, to ne gikwo. Kwo nitie kata sani. Sama korona ng'eny, kwo nitie. Nito osemiye nying moloyo nying duto. Nying me piny to gi me polo. Nyingi ni wi nying duto te. Dhok ka dhok noful ni Yesu en Ruoth, to chong duto te nogo piny e nyim Yesu. Mondo mi Nyasaye oyud duong'. Ma e sama Nyasaye dhi yudo duong'. Ma e sama Nyasaye dhi yudo duong'. To Nyasaye dwaro mana thuondi. Thuondi nitie mopogore opogore. Nitie moko wayudo ma jokedo moluong ni jolweny. To wach ma Nyasaye ka be wantie kod jolweny. Magore gi lang chunje mag mudho. To mago jok ma sani dwarore sama wantie seche ma piny omoko ma piny chalo kama wadwaro thuondi manyalo go chonggi piny malos kod Jehova maluongo polo Ma polo yawre. To pogruok bende piny. Kane jo-Israel omoko, idwaro thuon ma mondo odhi ogore gi Goliath. Nyasaye noyiero mana kijana achiel kende mathin. Nyathi ma pod thin kijana. To noweyo joma dongo dongo mane lich ahinya mane thuondi mag lweny. To okawo kijana achiel mokelo thuon. Moloko piny ataro. Ma jo-Filisti noloo. Ka jo-Israel nitie kod shida, to nitie kijana achiel Ne giwacho ni nonyuol, wuon-gi nonyuole gochot. Koro nyithindo mane wuon-gi onyuolo gi min-gi mane wuon-gi okendo, odhi moriembe modhi dak e piny moro iluongo ni Tob. Koro chopo kama koro idwaro jatelo. Ne gimanyo ma gikoso, ochuno ni gidhi om kijana cha kendo. Iluongo ni Jefta. Jefta nobiro kendo moreso piny Israel. Ng'at achiel kende. Sa ok ji mang'eny. Kane Musa osetho, Nyasaye nodhi monyiso Joshua. Mano daher mondo asome kodi gima Nyasaye nonyiso Joshua. E buk mar Joshua achiel, Muma wacho Matindo abich Muma wacho kama. Onge ng'ato mane nyal chungo nyimi e ndalo duto mar ngimani. Kaka nobedo kaka nabedo gi Musa e kaka nabed kodi. Ok anajwang'i ngang' kendo ok anawal anaweyi ngang'. In mondo ibed gi teko kendo ng'ama jachir. Muma wacho ni in iwuon ibed kod teko kendo ng'ama jachir. Ngoche ok bi dhi e polo. Ngoche kata mana lweny mindiko e piny ka ok ginyal, kata mana polis ok obi nyalo. Nikech ong'ama ngoro. Gima thin kende chunye osechako bwok. To idwaro jok man gi chir, ng'ama nyalo kedo. Mwacho ni in mondo ibed gi teko kendo ng'ama jachir. Ji adi mon kama jachir? Machoma choma gi ng'ong'o, kochomo Nyasaye gi ng'ong'o, gi lamo. We bwok. Ma e ndalo mineno Nyasaye. Kapok ineno bad Nyasaye to ma e sama ineno gineno bad Nyasaye koro. Seche ma piny chalo kamagi. Ma kata kanisa ok idhi. Ma e sama koro onego imany Nyasaye kendo ine Nyasaye e kit ngimani. Nikech inimi jogi chamo mwandu mar piny mana akuong'orane akuong'orae ni kwereni ni namigi. In mondo ibed gi teko kendo itim chir. Muma loso kuom chir. Mondo itim chir. Mondo ine kitimo duto ka ka chik owacho ma Musa jatichna nochikoi. Muma loso kuom ng'ama jachir. In gi chir marom nade? Seche ma piny otimo mudho. Wadwaro thuondi manyalo chung' to wacho ni enough is enough. Oromo. Wan gi jochir, wantie kod thuondi. Thuondi onyalo yudo yore mopogore opogore. To seche machalo kamagi, inyalo neno ni gik moko dhi maber ahinya. To seche ma gik moko dhi maber no, ema gik maricho timore. Seche ma gik maricho be donjo e kindi kanyo to chakore. Gidonjo apoya. Ne ok wang'eyo ni gik moko nyalo chalo kama nitie sani ni. Ne ok wang'eyo. Wapoyo apoya ni pap to donjo. To gik moko timo e bwo piny. Gik moko timo e bwo chieng'. Nyasaye ema chano kendo ng'eyo. Koro gima omiyo ibwok to ng'at Nyasaye ok ang'eyo ni en ang'o. Ma e sa ma Nyasaye koro manyo jogene. Ka Nyasaye osewali moyieri, to onge gima dichung' e nyimi, be onge gima noloyi. Kata obed mana korona, to Nyasaye oseyieri, adwa koni ni onge gima nochung' e mbeleni. Adwa tieko kawacho e buk mar Joshua auchiel. Tindo 13 wacho kama. Muma wacho kama. Sorry, ok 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 Esther auchiel. Matin 13 wacho kama. Owacho ni kendo Haman noporo ni Zeres ma chiege kod osiepege duto weche duto manosetimorene. Eka joge mariek gi Zeresh ma chiege nowachone Mordekai cha ma isechako podho e nyime, kobedo ni en koth jo-Yahudi, ok ninyale, to chutho nyaka ipodh e nyime. Duong' odogne Jehova. Ka in koth Nyasaye, To onge gima nonyali. Gimoro amora biro podho nyimi. Obed korona biro podho. Ka in koth Nyasaye. Kodhi mar Nyasaye mochung' gi Nyasaye motegno. Onge gima nobuogi, to onge gima nongiki. Ibiro chung' gitegno. To gik moko duto te biro podho e nyimi nikech Jehova nitie kodi. Nikech in kodhi mar Jehova. In kodhi ma Nyasaye wuon opidho. Nitie gima oseketo e kit ngimani ma nyaka to itim. Nitie gima oseketo e kit ngimani ma nyaka Nyasaye chopi. Nitie gima Nyasaye oseketo e kit ngimani mosemiyi ni nyaka to itim kapod ingima e bwo pinyni. Miyo seche machalo kamagi, Nyasaye oseyiero ji mong'eyo ni chung'. Bed achiel kuom jogo mondo mi ichung' gi Jehova seche machalo kamagi. Kwalamo ne piny, walamo ne nyithindwa, walamo ne owetewa, walamo ne jowadwa kamoro amora. Mondo Nyasaye ochung' e kor piny, mondo piny odhi lokruok. Jogo ma yande pingo Nyasaye onge, mondo ong'e ni ka Nyasaye ni entie. Mondo piny oyud warruok kendo oyud kwo. Adwa lamo kodi. Adwa lamo kodi seche machalo kamago. To kapok alamo kodi, seche machalo kamagi, samoro ang'e ni kanisa isegwarone. To adwaro mondo iyud Ruoth Yesu Kristo mondo owari. Seche machalo kamago. Kata ilum wang'i piny mondo iwach kama, wach ne Ruoth Yesu, abiro iri mondo iwar chunya, iketa thuolo. Abed ng'ati kendo aluwi, tawera gi timbe maricho kaachiel kod timbe mamono mag jachien. Akwede e nying Yesu Kristo. Adwaro Yesu, adwaro Nyasaye mondo otelna. Aduokone erokamano kuom waro chunya. Amen. Adwaro lamoni. Nyasach kwe, aduokoni erokamano seche machalo kamagi. Alamo ne janeno mara. Nyasaye oseyie mondo mi okaw Yesu Kristo kaka jawar mare. Ore roho mari maler mondo mi opodh kuome. Oyudie kwe. To yudie chenro mari maber. Itelne Nyasaye, change, gwedhe, ting'e malo, puodhe. Duong' kod pak oduogne polo malo e nying Yesu ma Jawar. Amen. An Pastor Sam Boy kaka asewacho, ahero Nyasaye kendo ng'ama owar. To adwaro mondo amiyi nambana en 0722 944 623 nono abiriyo ariyo ariyo ochiko ang'wen ang'wen auchiel ariyo adek. Nyasaye mondo odong' kodi kendo mondo ogwedhi. To Nyasaye biro timo maber. Kik ibed kod luoro. Bed jachir. Ng'wono. Kwe.